To kaluwore gi mano gi chike ma ochiw gi FKF e wi arita mar pap e kinde tugo e kind Kenya gi Zambia Jumapil mabiro, migao mar tuke kod FKF olando kuonde makoro idhi ketie television mondo jopiny ma ok bi yudo otiko mag donjo e pap one opirano e TV. Jafwambo marwa Armstrong Osutwa leronwa wachni. Mana seche machuok kende tok CAF miyo Kenya fwaye machielo mar omenda maromo milion 6.5 kaluwore kod dhi ataro kod chika riwruogno. Piny owacho chako chenro mar temo gayo dhungruok mabedo Kasarani e tuke mabiro. Jatend migao mar weche tuke Salim Mvurya e twak mare gi jofwambo yango ni gibiro keto tesende mag neno chan kuonde mopogore opogore boma ma Nairobi kod alwora mare motelo ne tugo e kind Harambee Stars kod Zambia Jumapil mabiro. Mvurya yango elap tuke madandora ma kinde ka kinde osebet ka itiyo godo e tuke mag lig maduong' ma pacho ka ibiro ketie tesend neno chan ka jodak mango mongo kod alwora margi ibiro ketnegi tesend neno adhula to kalap tuke ma Kasarani kama chielo biro bedo e utalii kata Stima Club e chuny boma ma Nairobi. Tipo biro guru pak ne johera mag adhula ka jodak ma Jakaranda kod alwora mare biro neno tugo na alap tuke ma Jakaranda kata sen machielo biro ketie alap tuke ma Kibra DC. We will be creating a fan zone in Jakaranda where we'll have a big screen. We'll have a big screen in Uhuru Park. We'll have a big screen in which other place? In Dandora. We'll also have another big screen in Utalii area and also the area adjacent to Kasarani. So we'll have screens in 6 areas of the city. Mvurya wacho ni sirikal oketo kenge kama oting'o medo arita e alwora ma Kasarani kaka yo mar jiwo arita johera mag adhula, jotugo kod apisas mamoko kendo neno ni johera man gotiko mbudhi kende emibiro yienegi donjo Kasarani. And equally in those fan zones we will make sure that they are secure and safe. And therefore I want to take this opportunity to talk to my dear Kenyans. Chan is here, but we also need to ensure that we cheer our team. We go to the stadium when we have a ticket. Johera mag adhula korikwayo mondo bed kod horuok e kinde mag tukego kendo ni jogo maonge otiko mondo ne tukego wang' jowi kata tesendego kama chielo en ni mondo giwere gi timbego mag uso tikogo nyadiriyo. It is important to emphasize that those who will be allowed at the stadium will be the ones with the tickets. We are aware that also there are other people who have been doing fake tickets. We have talked to the ticketing office to ensure that we only have the valid tickets accepted. Armstrong Osutwa, Ramogi TV.